Nyimeni tulo manyo muoche kar loso nyamburko kata garaj manie boma ma Homa Bay e kinde mane gavana mar kaunti no Gladys Wanga otimo limbe kanyo oweyo ka nyamburko madirom 15 gi apiko madirom 40 okethi ka mwandu mathoth bende ne oyaki e dukni mane garaj kanyo. Kaka jafambo marwa ma Homa Bay Ali Abich lero, ten boda boda gi jogo matiyo e garaj e boma no ne oromo kendo bedo gi winjruok e kindgi mondo sigu kik med bedo tok tulo no. Mae kaka ne weche chalo e garaj manitie boma ma Homa Bay bang' tulo mapek mucho odiochieng' manyoro ka rowere ne diro kite kona gi kocha lweny manoweyo kokelo lal maduong' ne jogo maloso nyamburko e garaj kanyo kaachiel kod johala mamoko. Tulo makamano ne omuoche kinde ma gavana ma Homa Bay Gladys Wanga ne otimo limbe e garaj maloso kod joma tiyo kanyo ema kane odwa tieko twak mare to kweth rowere moko ne ochako diro kite kama romo makamano ne dhi nyime kane gidwa ni mondo gin bende yawnegi mondo gidonj kamaromo no ne nitie gine mano jimbo tulo mapek. Winnie Achieng' en achiel kuom johala mane oturu dukane kendo mwandu mouso ne oyaki te kinde lwenyno ka odwa ni mondo sirikand kaunti ochule kaluwore kod lal mapek mane oyudo e kinde tulo no. Ne wago ohala e garaj ka matin. Jogo nyalo monjowa. I was almost remaining a widow. Chuora ni wang'e ot kacha to mane yudhe moko nokonyo nonego mach. Mach mano moko e dhot kanyo. Gige wanda nokethi mane wanindo kech. Wawuotho gi tiendwa be apiko be nokethi. Kata sani pod wang'e wadhi chamo ang'o. Oko gavana no omiwa kony. Omiwa pesa kaka wanyalo wero. E limbe mane watimo e garaj kanyo oyango kit kethruok mag mwandu mano ne kinde tulo makamano ka nyamburko madirom 15 ne otogi kite kendo thothgi gin nyamburko mane wegi otero mondo losnegi ka jogo matiyo e garaj kanyo ne okwedo mokalo tulo no. Nitie some hooligans manyo donjo e wa manyo chako bawa gi kite. Jua kali ma jo garaj o react gi hooligans go ego ma distraction nyote mare mapiko nyokethore dukni be obedo looted gik mang'eny nyokethore geche nyoto geche moko nyoto gik moko nyokwal jok manyo madho soda ege gik moko distraction nyotimore and work on them in the strongest term possible gima nyotimore nyoro. Wan gi dukni maroma beach manyo kwal gik moko ege oil mantie dukni go nyo obedo vandalize ma ji odhi gi oil go te fridge ma tingo soda mane do dukni go nyo oketh fridges go te. En lal makoro weyo gi kod wich bar maduong' anya to mago mano keth mwandu gi kata kamano jogo matie garaj wacho ni gisebedo piny kotend boda boda manitie kaunti ni mondo gipie weche bang' tulo no. Gidame gikawo spares te gin be gin jok ma odhierwa manono gikawo spares te gikawo toolbox mag gimuko geche so bang' mano pikipiki be noketh mang'eny matin. So ne waparo kaka jotelo mantiere iye ka mondo bi wakel kwe ni nomiyo waluongore nikech ne wayudo ka jo boda boda nitiere gi jotendgi wan kaka jojua kali be ne wan gi jotendwa ne wasewuoyo at length. Telo mar jorimba piko e kar chudo bura ma Homa Bay Town oyango ni apikni mag-gi madirom 40 oketh marach mokalo e kinde tulo no ka moko bende ne olalgo kaluwore kod lweny mane dhi nyime ka gikone gisewinjore mar kelo kwe kindgi. Wadwa ni mondo waket jowa kanyakla mondo wabed gi kwe. Jo pikipiki go loso apikni gi e garaj ka. Koro jo garaj chieme lwetgi. Gin bende jo garaj go ema giting'o. Koro gichieme lwet jo garaj. Jo pikipiki go owete gi ema tiye garaj ka, mine gi ema uso spares ka. Koro onge reason mora mora momiyo nyaka wadhaw. Kaka owete wasebedo piny mwawuoyo mwagik kamoro. Koko mora mora madhi timore kindwa gi jo garaj onge. Wachako go bura gotieno wabiro ka okinyi saa 12 wawuoyo gi members mag jo garaj te and wasadhi wawuoyo gi jowa. Jo garaj kamoro mora muntiere ja pikipiki biro attack uonge. Garaj ma Homa Bay kandi odiochieng' manyoro nolokore paul lweny kata kamano nyaka sani chende magolo osedhi kaduoge wang'e kata doko ni mwandu mathoth mokalo ne okethore kaluwore kod lweny manomuoch e kalo nyamburko ni odiochieng' manyoro. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.